Nyasi maduoko erokamano kaluwore gi gwelo mar Fred Outa kaka jambetre mar piny Kenya ne piny Misri obagi odiochieng' ma kawuono e gwenge mar Rabuori, kaunti ma Kisumu. Jotelo manoyuore nyasi no mawuok e piny owacho kachiel kod mago mawuok e kweth maketo piny owacho tesre omedo puoyo jatend piny kuom chiwo lemo no ne Outa. Jotelo go ojiwo Outa mondo osum paro ma piny Misri timo mar bero chal mar pith e pinyno kata obedo ni en piny motuo kendo kel riekni go e pacho kae. Sharon Ongao Gimathoth. Ne en nyasi mane yuore gi jodolo mag kanise kachiel kod jotelo mawuok e kweth mopogore opogore mag siasa. Jotelo go duoko ne jatend piny William Ruto erokamano kuom golo Fred Outa kaka jambetre mar piny Kenya ne piny Misri, ka gimedo puoye kuom kombe mamoko manomiyo oganda luo tok yiero maduong' kod dongruoge. Tuliketi na rais na akasema, I am not going to exclude any community in my government regardless. And in his government indeed, ukienda Pwani wako kwa serikali. Ukija hapa Luo Nyanza muko kwa serikali. Ukienda hapa Kisii wako kwa serikali. Ukienda hapa kwa Jamwa watu ya Mlembe tuko kwa serikali. Anaweza kuwapatia waziri mmoja, ma-PS wawili, ma-chairman chungu nzima, ma-CEO wengi hapa, na je mkiwa ndani ya serikali sitakuwa zaidi? Let me state categorically that we owe His Excellency the President a great debt of gratitude for this appointment. Outa moseyiere kombe mopogore opogore mag siasa e kaunti ma Kisumu e kind thuolo mokalo. Wacho ni ong'iyo bedo jasiasa kata bedo ni kom mar mbetre en mar riwo wi oganda kanyakla kendo dhiro dwaro mar piny Kenya mbele. I'm trying to get this life of being a diplomat. It is tough. People who knows me in this area, you know me. He has extended my accreditation to Eritrea and the Middle East, the Kingdom of Jordan. I have a business, number one, to protect Kenya abroad. I have a business to promote Kenya. And I have a business to advance the security and interest of the Republic of Kenya. Mana en jaod bura mar Arieda Nicholas Gumbo okwayo Outa mondo sumrik ni mapiny Misri tiyo godo mar jiwo chiemo e pinyno kata bede ni en piny motuo kendo kel riekni go e pacho kae. Mheshimiwa Outa akidhi Egypt gimwakwai ni penji gi entang'o manyalo biro mondo kony jo Kenya, mondo kony jo Luo, mondo kony jo Nyando, mondo kony jo Kenya duto. Penjie jo Egypt, uonge pi, uonge koth, ang'o momiyo un gi chiemo moromo jo duto. Na ukienda Misri uambie hapa Kano tuko na maji ili hatuwezi kutumia. Wachukue mingi wapande naye rais waturudishie. Siasa mar riwruok mar AU gi mago motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027 bende ne josiasa mopogore opogore olosi. Na mmeona kwamba Mheshimiwa William Ruto hana chuki na hana kinyongo na mtu, si ndio? Na ndio ameamua hata kama walipigana zaidi, lakini the next chairman wa AU ni Raila Amolo. Diplomats who are heading to the African countries, one is to persuade those nations and their heads to support Raila Amolo Odinga. So don't ask me. That's my job. That's my first assignment. Outa ne achiel kuom jo Kenya manomi lemo mar mbetre gi jatend piny e dwe mar adek mar higani. Motelo ne puoth mane jod bura opodho gi godo e lemo makamago. Sharon Ongao, Ramogi TV.